Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo familia moro e Muru Bay sub kaunti ma Nyatike odagi achiedh nade tok lal mar wuodgi ma jahigni 11. Samuel Nyakongo Miluo wacho ni nyakware manyinge Tony Brito ma jahigni 11 ne one mogik chieng' tich ariyo juma mokalo, to nyaka sani pok ong'e malong'o kama intiere. Miluo wacho ni nyakware no ma bende noriembe skul ne wach skul fees odiochieng' achielno ne odok skul godhiambo mar mondo ne okaw bag ne mar skul kapok jomoko ma bende poko yang malong'o ne okawe. Koro nyathino duogo dala, to jodala ginoko gik nwang'o pesa no mondo dogi. Koro katimore gimoro so chiko sa 10, nyathini dhi e skul dhi omo bagne, nowe bagne, nyathini dhi e skul dhi omo bagne noduogo do dala. Ogik e dhoget mar Senyi Primary ka oyudo ng'ato kochung' e dhogete ka, to ne gin nyithindo 2. Okono nyathini mitera uru ng'ore, bich moro e Moro ka. Nyithindo giwuok kode luoro kama ka kochomo yo mang'ore. Ka gigik kumoro kama yo moro baro ma yo ng'ado e kor got e bungu moro. Tokono nyithindo go ni mondo ng'ad kode e bungu no. To nyathi achiel dagi wacho ni an kono kalu, ng'aduru kono romuru ng'ore. Nyathi cha norita rita moko nenogi. Miluo wacho ni nyakware no ne one mogik e bungu moro ka bende ni paro ni ne okwayo jamni. Kakoro familia no wacho ni gisegoyo ripot ne obila e wi lal mar wuodgi no. Nancy Atieno